Weche mag siasa en ni ogai mar ODM Raila Odinga omedo siemo jotelo mane oyier gotiko mar ODM Migori to sani chalo ma obalo kendo tiyo kod sirikand Kenya Kwanza. Raila oloso kane ochwalo chenro mar ndiko jokanyo manyien mag ODM e kaunti ma Migori. Jafwambo marwa George Juma miyowa ler. E odiechieng' mar ariyo mar limbe mare e kaunti ma Migori, Odinga kod kweth mar ODM ne otero injili mar tego ODM e sub-county ma Uriri kaachiel kod Rongo. Odinga ne oyawo apis mar ODM e sub-county ma Rongo kaachiel kod Uriri ka bende bang'e ne oyawo ayanga chenro mar ndikruok e duond mar ODM e boma ma Rongo. Ng'iuru chama. Chama ema important mokwongo. Nikech jogi nokwalowa. To wang'eyo gima wadwa timo sani ni walos gik moko manyalo miyo wadog kodgi kendo e pap. An ne pok aneno thurwa ka ni kokwal dho babau modhi ni to in wuoyi ma bade ng'anyo ne goke ni chak igwelo jokuoge go tiyawo negi rangach. Olang'o nyogo kura ne party adi? Dong nyo giketo tong gwen gi okapu achiel. Jo Kikuyu dong nyogo kura ne chama achiel. Wakamba dong nyogo kura ne chama achiel. To Joluo dong nyogo kura ne chama achiel. Ng'ama dwa tieko tekoni, madwa mayi teko, madwa keti misumbane, ema koni mondo ipogri. Lipot mogol kod jakom mar ODM John Mbadi yango ni kuom kwan jogo eko magoyo ombulu e kaunti ma Migori maromo 469, mana 50% kende ema osendikore kaka jokanyo mag ODM. Ji 236,018 ma en 50.32% e members mag ODM. Odinga e kinde twak mare ne owacho ni gisewuok oko mar tego ODM ka okwayo oganda e kaunti ma Migori mondo ondikre kaka jokanyo. Adwa ni kata pod ionge gi kipande, nitie wabiro miyi namba mondo indikri kaka jakanyo mar ODM. The youth movement e chama te madongo dongo te te e msingi mar chama. Samoro wuotho ka ni timo ne ji registration e party machielo. Uneno ka sirikand cha osegore piny. Nitie ng'ama dwa donjo e ot ma wang' already. Ogaini mar ODM kod jokanyo moko mag ODM ne oseyo jogo mane oyier kod otiko mar ODM ma bende koro obalo kendo tiyo kod piny owacho. Sani onge maendeleo minyalo yudo e State House. Moje modhi dwaro igi. Mjumbe Makaruka en nyathi mang'eyo. To gima ng'eyo kuome en jamalong'o ma. En oungo sirikal momedo bech gik moko malo duto ka. Jo boda boda gi onge ng'ama nindo kata gi siling 100. Jopiny gi onge ng'ama ondik kata odiechieng' achiel. Nimeona Ruto akitembea hapa Uriri peke yake Migori yote. Na mwaka mmoja imekwisha katika serikali ya William Ruto. Mumeona maendeleo yote? How comes yesterday, just yesterday, the Kenya Rural Roads Authority published hundreds of roads that we have earmarked millions of taxpayers' money to repair and to maintain. And yet in that list, there is no single road in the entire Migori County. Jaobon Masuna Junet Mohamed ne okono joburago mane oyier kod otiko mar ODM to sani obalo mondo koro ogwe tao kendo kombgigo otime yiero manyien. Viongozi wote ambayo wamechaguliwa na chama ya ODM, kama unaona ya kwamba unataka kuingia kwa chama nyingine, urudi kwa wananchi tena uombe kura mara ya pili, lazima ifanyike. Wangapi wanakubaliana na mimi? Jokanyogo mag ODM bende ne odhi nyime kod seyo tend Kenya Kwanza magiwacho ni tich otamo. Gimuonyo gi tuoro. Gimuonyo gang'o? Ok ne ka deyo gi koso? Ok deyo gi koso? Kisika sika ni o, ni wayudo gimoro ka onge ka, ayudo agulu manono, higa achiel mangima, ang'o miseketo aguluno? Kopo ni osuru emimedo, osuru emimedo. Odiochieng' ma kiny Odinga igeno ne dhi tero injilino mar tego ODM e kaunti ma Nyamira. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wadhi nyime nyaka Ramogi wang'i.